Kile osebedo ka nyime gi chwe pacho ka kelo midhiero ne jodak ma pi kendo muomore thoro dak jopiny kandi kaka osebedo chandruok mapek ahinya kinde ma koth chwe en sub county mar Chonyo North ka okinyi ma kawuono wago tach skund primar Mabala mana kaka nyalo neno ka nitiere familia mathoth ma sani koro ne pi odare miechgi kendo koro go kambi skund primar Mabala kaendi kama koro giyudo resruok bang' ka utegi pi oketho ka utegi bende nitie thoth ute ma bende oselwar piny kaluwore kod koth mapek manochwe chieng' Jumapil gotieno ma bende nomiyo aora wach tende opong' ma okere miere ka ineno ka sani endi familia mawuok e miere mathoth e gwenge mag Bala kaendi sani koro jot e kambi kaendi ka giyudo resruok bang' ka pi osedarogi e miechegi. Achiel kachiel an ka kod jalup ruoth manie gweng'ni endi wadwa pimo na kit pek ma oula osekelo ne jodak ma koni kaachiel kod kony ma owinjo bed ni dwarore kaluwore kod jogo eko ma sani koro dak e kambi kaendi ma sani koro neno matek mokalo nyaka koro ne pi dargi e miechgi ma koro gigo kambi e skund primar ma Bala kaendi. Mokwongo ibiro chako gi nyingi ting'iswa ni location sub location mane mirito ting'iswa ni koth mapek ma sani dhi nyime kod chwe pacho kaendi osekelo midhiero machal nade ne jodak ma sani koro rito e sub location ma kaendi machiegni. Erokamano Ali Abich, iluonga ni Olivia Tieno, an assistant chief ma Kojwang sub location. E ground mwachung' ka ne wachung' Bala primary kama ne wayudo thuolo mondo wadare jogo mane pi ogole utegi kendo gi camp ka. Total people ma wan godo ka gin 132 households mane wadaro kendo waketo gi ka from yesterday mondo at least gibed kama rest. Nyithindo nitiere ka mane wamiyo wadaro gi nikech ng'ich mang'eny mane wafwenyo ni nitiere utegi nyoro. Waseneno ka nitie nyaka nyithindo matindo to konyruok ichalo nade nikech waneno ni are nyoro onego bed ni giduoko konyruok kaka ginindo kaka gichiemo kaachiel kod chenro mamoko monego bed ni itimo negi e kambi kaendi. Nyalo kony familia ma pi osedare miechgi ma sani ogo kambi kaendi. Ahinya to ne wasebedo gi jo Red Cross, ne wasetudri gi jo county, dho pok weche ochopo kare to wan gi registration ma bende dhi mbele as nyaka sama wawuoye kodini. Wan gi jo Red Cross e ground ka. Chief kapok awe adhir ng'ama chielo inyalo nyiswa ni to sani koro jote bang' ka oula odaro gi miechegi. Erokamano, family gwenge mapiyo ahinya en kaka part of Kojwang sub location, Katombe, to gi jo Kamuga sub location. Gintiere ka, wan kata gi homes mogore piny, man down completely, ma pi ne ohinyo. However, ni ok gine dho aoche, kendo ageno ni from here wadhi neno gin asewuotho kuonde go eko kendo an gi their names, homes molwar piny. Yes. Erokamano be we walosane kod moko kuom jogo eko ma ogo tach kaendi ibiro chako gi nyingi ting'iswa ni wuok e gweng' mane to en midhiero mane ma pi oula osekelo to be nitiere sir musayudo kuom migepe mag sirikal machiwo kony e kinde mag midhiero machalo kamaendi. Kony mwaseyudo gi chakre sani to onge nikech nyore kane pi odarawa kinde ka kinde to wakwayo kony ka sirikal oyie to yie okelwa kony to gi kony maduong' ma wadwaro ka sirikal oyie to gigernwa daik mondo wabed gi kwe nikech wambe ka wabiro ka ok morwa ahinya wagombo ni wadag e micho ka gigeronwa daik to wadhi bedo ma safe kabisa nikech ka wan kucho malaria ng'eny gi nyithindo to kaka wanyalo yudo yo mwanyalo konyo nikech in e pi yo minyalo dhi manyogo gimoro amora bende onge. In e gweng' mane to nyithindo matindo kaendi ma sani koro kaendi kaluwore kod masira mokel nendi ok ang'e ni ineno ka ngima chalo nade ka modakene nyaka nochak biro kaendi odiochieng' manyoro. Okang' ma wan go kaka ok wawuok kaka wajonyuol wawuok wadhi wamanyo to gima ginyalo chamo gi chuno wan nyaka wachak wawuok wadhiyo to gi kaka ne wan kucho ne gin gi malaria nitie nyaka moko matuo ma wasetero nyaka hospital koka waduogo ka ine momiyo bet wachalewo ka matin koro wakwayo ni ka giyie to giyie gikonywa gi yath mwanyalo miyo nyithindo to gi chiemo ma ginyalo chamo nikech yo mwanyalo menygo koro pachwa ochung'. Kapok aduogo e studio Cleophas watika ne kod kom jogo eko ma pi odare miechgi ibiro chako gi nyingi ting'iswa ni kaka in jagono eko motelo ne ma pi odak e skund primar ma Bala kaendi sirikal odonje mondo okonyu. Erokamano mokwongo gi nyinga en Jojo Kelo Molo, an kaka jakom mane oyier mar disaster mar weche mag pi machendo ka higa to moloyo ahinya akawo thuolo mar mondo mi awach ni e ngimawa kaka jogo ma samoro osebedo ka ni koda chandruok e weche mag dar mar pi higa ka higa wasetemo mondo mi wago koko mondo mi okonywa kod migawo mar sirikal
nikech sirikal waseneno lwete kokonyowa pile ka pile, to samoro konyowa mana kopono okelnwa chiemo e seche ma gigo timore. To waneno ni wan kaka jogo ma samoro ni koda chandruok mar weche mag dar pile ka pile, chiemo mimiyowa ni ok en gimoromo, nikech gima oromo ahinya en ni yo minyal tiek godo midhiero mabiro higa ka higa no pile. Koro miyo wan kaka jogo modak ka, gima duong' ma wanyalo kwayo sirikal mondo gikonywa mondo mi wabed kod ngima maber kaka ji mamoko modak kuonde mabeyo, en ni kaka wadak e tie aora, gigernwa daik koa malo kama nochungo cha nyaka nam, mondo mi wan kaka jogo modak ka wan bende wabede kod kwe, nikech samoro wayudo mana kinde kawuono wadonjo sikul ka nikech lor molor godo sikul. To ka dipo ni kodhni nyalo chwe ka onge ka sikul dhi mbele, samoro kuonde mwanyalo dhi jote nyalo chandowa. Koro miyo wakwayo sirikal gi duol mamuol ahinya ni mondo gitimnwa ng'wono, mondo mi kata ka giwe konyowa e yor miyowa chiemo manyalo konyowa, to gikonywa kod gero daik, mondo mi daik ni omi osustain ngimawa nyaka ne jogo ma nyithindowa mabiro bang'wa. Koro mane wach maduong' ma wan kaka jogo ma samoro neno masira ka, sirikal otimnwa ng'wono kuom mano. Koro mane kwayo manyalo kwayo, but wagoyo erokamano nikech sechegi ne jo migawo mar Red Cross nosebiro kendo nogolowa kocha kane gibiro kod yie, nikech ne ok wanyal kalo mondo mi ne waduog loka koni. To ne gikelonwa yie kendo ne gigolo go jowa godhiambo ma ji oyudo thuolo mar dak e sikul ka. Koro e migawo ni wakwayo ni mondo mi wayude kony koa kuom migawo moro amora, nikech nyaka ne jowa gibika pok giyudo yor konyruok maber, nikech ne pigni no ochalo gima ne ofrustrate wa saidi, omiyo okwan koda kwe maber ahinya kaka jogo modak. Erokamano. Luoch mandi winja achiel kachiel mako kuom jogo eko ma piyo der miech kino sani koro gigo kambi e skund primary ma bala kaendi ka ywak maduong' ma gin go en mondo mi sirikal omanyane yore mosiko minyalo tiyogo wach oula mosebedo kadarogi higa ka higa e gwenge ma bala kaendi, ka bende winjo ka giywago gaje ma gin go e kambi kaendi, giwacho ni nyaka ne gidonj kae odiochieng' manyoro gisebedo mana ka gimanyo kendgi, nikech ing'eyo ni kata mana puothegi ekas mathoth mokalo bende sani koro onime pi bang' ka ne aora wach tende omwomo modonjo e puothegi. Wabiro dhi nyime kod luwo wach ma okel kod masira mar oula kaendi mondo wang'e ni to gin ywak mane ma jodak gi kinigo, to ang'o ma migepe mag sirikal koting'o sirikal mamalo kaachiel kod mar kaunti kod migepe mamoko machiwo kony nyalo timo negi mondo mi giyude konyruok e sama koro gin kod midhiero maduong' ma kamaendi mokel kod koth ma sani dhi nyime kod chwe e gwenge ma pacho kaendi Cleophas. Erokamano ahinya Ali Abich, kendo ang'e namba oduogo iri kanyo mondo miwa weche matut e weche manyien madhi biro kata sa 7 kod sa 10, sa 1 kod sa 3. Nyakoro mogi jogo mantie